Jwang dakika 22 tok saa achiel mamidhiambo machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo. Duol mochung' ne jopuonj sekondar Kupet bade ma Kisumu ogolo ng'ur margi ne yo ma ichiwo godo thieth e okumba mar SHA magiango ni nitiere koda rem mathoth. Gino mosebedo ka mono osiptende chiwo thieth makare ne jopuonje ma pacho ka. Gimedo ni osiptende mamoko to chwe riembo jopuonje e kinde ma gidhi yudo thieth. Tim ma jagoro mar duolno George Osura okweda ahinya. Kanoloso gi Ramogi TV okiny makawuono e apisi margi e boma ma Kisumu. Osura onyiso sirikal mondo kasre e tieko midhiero mantiere okumba mar SHA. Kendo kamano kotimore to gibiro bago ng'anyo maduong' e chakruok mar yepo mar sikunde. Jalup jagoro ma Kupet e kaunti ma Kisumu James Odiwuor to wacho ni rem mar okumbano mar SHA e chiwo thieth makare miyo jopuonj dok e ofuku gi mondo migi yud thieth. Gino moseketo ngimagi kama tek. Geno nika wawuok e insurance mane wantiere miluongo ni Aon kwadonje SHA to wadhi bedo kod lokruok maber kendo mineno e weche mag comprehensive cover nikech mano ne gombo marwa. To kalure kod kuma wasechope niendi wasebedo kod challenges. Mokwongo en osiptende matin e kor gweng', mar ariyo osiptende matin matiyo go eko bende weyo tich nikech ok yud pesa e samo winjore. Kuonde mang'eny ma jopuonj dhiye yath ok migi nikech pesa gi cha tin. To ka en japuonj gi jopuonj bong'e rights gi, koro jo hospital gi ok dwar weche mang'eny. Giriembo jopuonj gi mondo dogi, ginyisogi ni gini ok ti. Koro giwacho ni system failure. To onge samoro kata system failure no. Nikech ging'e maber ni jopuonj kaponi ang' giriembo, to wabiro go koko kendo wabiro luongo nying osiptende go mondo lorgi. To wawuon jo hospital be ni joma riembo jopuonj e osiptal wabiro wacho nyingi ne sirikal, to ka sirikal otamore kawo action to we will mobilize our people and we will come to close the facility. Nikech mokwongo you signed a contract. Kane ok idwar SHA mwalimu SHA to ne ok sign contract. Sani be koro wachako wanyiso sirikal gimoro wanotimo, wadwa ni gigol capping. Koro wachako waritogi ka gidagi to kaka executive secretary to the other executive secretary from the 47 counties. In fact, on Saturday, what the elections in Nairobi, and we are going to meet there all the 47 executive secretaries. And we will make a declaration on that day with the elected secretary general on that day. To give my secretary general watch, can you get man is a full office now? Emwa the team. Tangeyo, nikejo penye moka wachi. What we new ground? Ground osenyisoane Osura kochopo miso giko duene kasha okutiyo maber to kikwa yao school.